Marampurikete karka chenro en maru piny daika osekalo 30 kod abiriyo tok saa ariyo mar okinyi makawuono wadhi nyime kod twak kapod wantiere kodi kaachiel kachiel nitie weche mapod donjo kar ka wadwani mondo mwaluw kendo ayudgi e yo makare okinyi ni makawuono. Chuny oganda Okil Nyamori kapok adhi e twak ma wachako kod tiel mogik. Chuny oganda moko nyalo gore kotene kod wechegi mag lupo kata yuto kawuok e nam. Gogo gintiere godo giketo gogo e nam, mago net magi lupo gogi kilowa mopogore opogore imako gi kod jo fisheries tiwang'ogi tok migi alternatives ma osekelo luoro kuom oganda moko matemo yudo yuto ma ikawuok kuom nam ma moko owito mwandu gi chuth mana kama gintiere luoro makaluo mana achiel kuom yuto magi mag nembe nitie ohala kachiel koda ka gik mathoth mitimo ma chuny ji jogore ga ahinya. Sirkal biro kod paro machal nade mar neno adieri oganda yudo confidence chir mano mar timo ohala kagine sirkal ni kodwa kendo sirkal biro rito mwandu ma ontiere godo ok bi kethogi. Erokamano. Ingeni Cleophas ana Nyamori. Nyamori en beach. So kwara ne Jolupo, kwara ne kata gidero mar rech. So wura odhi school nikech lupo emomiyo koro wan ji. And gimi wacho no en gima yuak ma nase winjo ku higni mang'eny ni Jolupo ne nigi lite chunygi nigi temo mondo gilupi mondo giyud gima ginyalo chamo to sirkal nyanyasagi omiyo yudo ni samoro omak gogo to dhi owang' omak boat to dhi okan ka police and so on and so forth. To mae momiyo part of the reason momiyo wan nyo wamor en ni sani sirkal nyo biro kanyi neno ka jo army pangore tineno ka jo army ok pangore ka jomo biro nyanyasa jopiny to gibiro kaka joma ineno ka ji pamonegi kendo celebrate gi ka ji feel ni magi are security agencies ma protect wa. And the other thing and for the first time after very many years yidoka jatelo mar internal security NPS Dr. Raymond Omolo mine would Homa Bay and somebody might ignore the essence of that, but yidoka sani kidonjo fees administrator or idonjo ka police tibedo treated with some dignity mopogore kaka ne wabedo treated ka ndalo machon kane wan oko ma sirkal. Omiyo that change of attitude alone mabiro from riwruok mar jakom Raila Amolo Odinga to gibed gi jowa kaka Dr. Raymond Omolo gini in the security sector konyowa mondo sirkal owinjwa mondo security agencies owinjwa makapo ni nitie ng'ama nigi problem tinyalo raise ni police moro kata jo coast guard nyo mistreater and it can be listened to. Choncha kane omak gir jaluo ti ingeni ineni na kaka ng'ama is an outcast, okay, ma kabe usika wigi yoto gilal kamano kaminya di penje unge. So adwa ni mona encourage jowa ni wan gi a different government, wan gi a government sani ma broad based mo include wan gi a government monego beni issues mag beach go gin issues ma jowa bet piny gi sirkal to agree ni wabro tiyo gi net marom kama to gibedo together with the beach man and the officials in monitoring kaka gigo bedo complied with so that we do not have a situation ma jo piny feel ni sirkal nyanyasagi. Any policy ma sirkal implement and policies ma sirkal obedo gi beach management unities gi Jolupo mowinjore ni this is what we will implement.